Arwaki kendo jawinjo mara kendo janeno mara. E odiechieng' moro ma Nyasaye osegwedhowa godo mondo wasom neno. To kapok wachako, dakwa ni mondo wachak gi lemo. Nyasachwa kendo wuonwa warwaki, Roho Mtakatifu ma jawar. Wakwayo ni mondo ichak kodwa sama wasomo sura mar 4 e buk mokwongo ma Chakruok. Ikonywa Jehova Nyasachwa mondo wang'eyo kata muma Nyasaye nikech nitiere ber somo muma. Erokamano jawar, iwuo kodwa nikech neno ni ber seche duto. E nying Yesu Kristo, amen. Koro wachako somo. Kawuono wadhi somo sura mar 4 to owuoyo kuom Kain kod Abil. Adam noriwore gi Hawa chiege mi Hawa nomako ich monyuolo Kain. Eka nowacho niya, aseyudo wuoyi kuom ng'wono mar Ruoth Nyasaye. Bang'e nonyuolo Abil, omin Kain. Abil nodoko jakwath to Kain nodoko japur. 3. Chieng' moro Kain nokelo cham moko ma nosekayo e puothe mochiwo ni Ruoth Nyasaye. Abil bende nokelo jambe manokwong nyuol. Noyang'ogi mochiwo bochegi ni Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye nobedo mamor gi Abil kod chiwone, to nodagi Kain kod chiwone. Omiyo mirima nomako Kain mokech ahinya. Ruoth Nyasaye nopenje niya, ang'o momiyo ikecho kendo wang'i ojuol? Kitimo maber donge diyieni, to kitimo marach to richo ochikore e dhoodi mondo loyi, to in nyaka item matek mondo iloye. 8. Kain nowacho ne Abil min mare ni mondo gidhi giba, to kane gisedhi thim kuma bor gi dala, nogoyo Abil monego. Bang'e Ruoth Nyasaye nopenje niya, ere Abil owadu? Kain nodwoke niya, ok ang'eyo. An jakwadhe madang'e kuma entie. 10. Ruoth Nyasaye nopenje kendo niya, ang'o misetimoni? Winji, remb owadu misechwero ywakna e lowo. 11. Omiyo koro in ng'ama okwong kendo oriemb e lowo manong'amo dhoge momadho remb owadu misechwerono. Chakre tinende kipuro lowo to ok nonyagni cham, kendo inibed jabayo ma onge gi kar dakne e piny ka. Kain nodwoko Ruoth Nyasaye niya, isemiya kum mohinga, iseriemba e nyimi kendo e lone. Anabed jabayo ma onge kama odakie pinyni, kendo ng'ata ng'ata moyuda nyalo nega. 15. To Ruoth Nyasaye nodwoke niya, ooyo, ng'at monego Kain nochulne kuor 7. Omiyo Ruoth Nyasaye noketo kido moro kuom Kain ni mondo ng'ata ng'ata moromo kode kik nege. Eka Kain noa e nyim Ruoth Nyasaye modhi odak e piny miluongo ni Nod, yo wuok chieng' mar Eden. Nyikwa Kain 17. Kain noriwore gi chiege mi chiege nomako ich monyuolo Enoka. Eka Kain nogero dala maduong' mochako Enoka wuode. Enoka nonyuolo Irad, to Irad nonyuolo Mehujael. Mehujael nonyuolo Methushael, to Methushael nonyuolo Lamek. Lamek nokendo mon 2 ma nyinggi Ada gi Zila. Ada nonyuolo Jabal mane kwar jokwath madak e hema. Ne en gowadgi ma nyinge Jubal, mane kwar joma goyo thum gasili. To Zila chi Lamek machielo nonyuolo Tubal Kain, kwar jothedh mula gi nyinyo. Ne en gi nyamin mare ma nyinge Naama. 23. Lamek nowacho ni monde niya, Ada gi Zila winjuru duonda, monda. Ada gi Zila winjuru duonda, monda winjuru gima adwaro wacho. Asenego ng'ato nikech nohinya, asenego wuoyi nikech nogoya. Ng'at manohiny Kain nochulne kuor 7, to ng'at ma chieng' nohinya nochulne kuor 77. Nyikwa Seth 25. Adam nochako oriwore gi chiege mi chiege nonyuolo wuoyi moro mochako ni Seth. Tiende ni mich, nikech Nyasaye nosemiye wuoyino kar
Abil mane Kain onego. Seth bende nonyuolo wuoyi mochako ni Enos. E kindeno ema ne ji ochako luongo Nyasaye ni Jehova ka gilame. Koro watieko. Mane sombwa ma kawuono wasomo kuom Chakruok. Chakruok 4. Wachak gi ka. Kawuono wasomo stoch Kain kod Abil. Erokamano jawinjo kendo janeno kuom bedo kodwa kawuono. Wasomo ma wasetieko. Wagone Nyasaye erokamano kendo gi Roho ne Mtakatifu makonyowa somo wach. Mad Nyasaye yienwa kendo opuonjwa gima odwaro puonjowa. Erokamano, warom kendo e sura mar 5.